duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako en ni duol mochung' ne riwo wi oganda kanyachiel NCIC koro dwaro kwe kendo tieko tulo e kind tong' ma Kisumu kod Kericho kama lweny mag dhoudi osekelie hinyruok kod tho mag ji mohingo 3. E sechego bende jaod bura ma Nyakach Adum Owuor okone jodak ma Sondu mondo kik kaw chik e lwetgi mar chulo kuor kendo dino yore ma itiyo godo e tero jok moyudo hinyruok e ute mag thieth. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde ma oganda moyudo hinyruok medo dhiyo nyime kod yudo thieth e osiptende ma Kisumu kod Kericho County, duol mochung' ne riwo wi oganda jo Kenya kanyakla NCIC kokalo e barupe ne ute mag fwambo okuong'o tim makoch mar lweny mosekelo tho e kind oganda. E baruano, gilero ni chakre dwe mar abiriyo tarik 12, 2023, maromo ji 8 osewito ngimagi ka maromo ji 18 to oseyudo hinyruok. Duol mar NCIC bende ojiwo jotend siasa kod jodak mayudore Kisumu kod Kericho mondo onya kwe kendo kik med gido lweny e kindgi. Duolno bende okoni gisechako lalruok kod jodak makuro mar fwenyo kama tulo wuokie. Bende gichiwo agete ne jokanyo mondo oket tenge pogruok e paro mantiere manyalo betie. Kendo duol mar NCIC bende olero ni gin kod maling' tie. Kendo duol mar NCIC bende olero ni gin kod maling'ling' mar kweth moko machano ng'anyo kendo gikuong'o paro ma kamano. Magi timore ka okinyi ma kawuono jaod bura ma Nyakach Adum Owuor okone jodak mondo kik kaw chik e lwetgi mar chulo kuoyo kata dino apaya nimar yorego emitiyo godo e tero joma ohinyore e osiptal. So adwaro nanyis jowa bende ker gikaw chik e lwetgi, nikech ang'e ni nitie joma nigi paro monganyore manyalo paro ni jomoko kamoro kata jowa mowuok Kericho moko be somo thurwa kaka Nyabondo Nyakach gini, ker gikaw chik e lwetgi mondo gitim kamano. Mago paro mar joma dwaro nomed tulo mondo odhi mbele. Adum okone ogai mar obila Japhet Koome mondo okaw ting' mar kethruok mar arita kwe ma Sondu ni mar oganda ni kod luoro kendo ka odeko to lal mathoth medo mana nyayore. The security installation seche moko nyalo bedo kanyo, but they have a chain of command and the final responsibility lies with the Inspector General of Police ma pod ok awinjo ko make any comment on these issues which are happening in areas within Kisumu and Kericho border. Jatelo koni ochiech kod tulo ma Sondu kaluwore kod siasa to kod weche makiewo ma Kericho kod Kisumu. Kata kamano, okoni jonjore moko temo tiyo kod thuolono mar timo timbe makoch. Jowa ma Sondu gi odak ong'ere ok gijakelo koko e kindgi. Mano emiyo anyiso jowa ni gibed ka kir gipidho aming' noga to gibed motang' ahinya. Walter Nyambaga, Ramogi TV.